Mondo watiek twak otenore kod chal mar piny Kenya. Ang'e ni mathoth timore, rowere mantiere godo be un jowach, aneno kuloso maber, jopiny puoyou kaluwore kod thor weche mopogore opogore ma bende wasebedo kwalose. Kata kamano, aparo ni Michelle gi Felix un bende amiu thuolo mar loso kotenore kod gik mane otimore juma ni mak mago mag jotelo. Naneno kanyo ka Natembeya bende nomaki, nochwal e doho ma doho bende koro nowe thuolo gi omenda ma aching'. Kopogore gi mano, bende NCIC bende osebedo ka golo koke ne jotelo mosebedo ka thuwo oganda. Michelle achak kodi bang'e Felix. Ok, erokamano Sharon. Ok, ka wada, ka dawuoye wach Natembeya ni, mana kaka nyaminwa El Nino nowacho, ni gik mang'eny, most of leaders mantiere Kenya kaendi, ok kata most, almost te gin corrupt. To iyudo ni ati ka nitiere moro maniti, madhi against government mar Kenya, to koro nitiere kaka iwuodho negi kogno. Mano nyiso kit, kit government ma wan godo. To ka ok wang'iye e government malo, wabiro kata e counties wa kaendi. Iyudo ni ati kata ka nitiere kaka ituomo gima rach ma governor ma e county utimo kamano, to nitiere kaka idiyi. Obed ni ati iwacho wach maber, obed ni iwacho wach maber. Koro mano nyisowa kind of leaders ma wantiere godo. Matiende ni ati ei e jotelo ma wantiere go gi, ka in ni i support government to be in nitiere kaka weche ni orochore, nitiere kaka in koro in iling' aling'a kanyo, to lakini be yore ni be nitiere kaka orochore, to nikech i support government, koro in onge kaka idhi timri nade, idhi diyi. Koro emomiyo wawacho ni mana kaka Sankara owacho, jogo onego bed ni gi gikawo okang' ka ok ging'i siasa, like ok gibed biased somehow. Koro it is us to change the government, wan kaka jopiny, nikech wa osebire osebedo ayanga, nikech en usewinjo kata weche mang'eny ma nitiere ng'at moro ma nitiere government bo timo atima wach moro, tiwinjo ka wachni dhi lal alala. Koro osebedo e wang'wa mose wasewinjo bende ni ka nitiere ng'ato ang'ata madhi biro ni ati obedo oppose current, the incumbent, let me say kata government masani mantiere ni, ka idhi bedo ibiro ni i oppose government no, to nitiere kaka idhi diyi. Matiende ni nitiere ji mang'eny moluoro aluora wuok oko kacha chande mondo ogol duondgi, nikech ging'eyo ni idhi digi. Erokamano ahinya, Felix.